Aya wadhi seme. Chieng mane wantiere gi rally, that very morning ne wantie ka governor marwa. There was a meeting there mar leaders and I happened to be there. A meeting no naromo gi Honorable Nyikal. Tapenjo Honorable Nyikal ni jatelo to mawinjo ni nitiere pesa moro mar mobilization manonego bed ni umiyo nyaka MCS to weche no dhi nade. And Honorable Nyikal confirm na kende kanyo ni pesa mar MCS manomiye to onge to en pesa manomiye mar mobilization. Aparo ni no quote kano konyisa 500,000 to no wacho 600,000. I cannot remember well. Magima professor ne wacho ni. Yes, it is true. Okay. Mak mana ji noko yude ji. Yes. O confirm na kano wacho 500 to no wacho 600. No yudo to no timo gango mobilization. To nyisa ni en pesa MCS to no gotimre nade no komi. Koro nyoro